kod mano mana motenre kod weche mag yiero en riwruok mar ELOG oseyudo duol mar IEBC kuom rem kawo okang' mar chik ne jochung' kod jogo ma oseyudo ka kelo tulo kuonde ma campaigns madhi nyime kata mosebedo kadhi nyime kar chung' od bura ma Ol Kalou. Giseyo lwasi marach ma osebedo Ol Kalou ka koro gidwaro mondo tim nonro malong'o kaka yor geng'o timbe njore ma kidek bedo e pacho ka e kinde yiero maduong' mabiro. Lydia Okeyo nigi ler mar wachne. Tungni kod tulo ma osebedo kaneno e campaigns ma osebedo kadhi mbele kar chung' od bura ma Ol Kalou medo kelo luoro ka jokanyo e sekta ma menyo ratire weche mag yiero ywak ne yiero no ochopo kama nitie weche mathoth mag ketho chike mag yiero mapok olosi. E report magigolo bang' timo nonro ewi ikruok ne yiero no ma adundo, riwruok mamenyo weche yiero ELOG oyango tulo ma osebedo e chenro ma campaigns ka giseyo duol matayo yiero pacho ka IEBC kuom rem kumo jogo ma osebedo kanyawo tulo to kar mano gisebedo mana ka gichiwo CM. Is IEBC aware of this? Because this information is readily available there. Yes. Then what action have they taken to address some of these issues that have been raised by these other institutions? These instances have been tabled to them, and what they have indicated is that they're investigating those instances. Giango ni lwasi mar yiero no sebedo gi timbe asoya hinya to mago mageto rawere kod nyamine ka jochung' mamoko osetemo nyaka ng'iewo opande kuom jopiny. ELOG wacho ni ne gioro joneno maggi mondo mi otim nonro Ol Kalou kendo report mane ochopo mabende ne gichwalo ne IEBC en weche ma oriwo asoya e omenda kod mwandu. ELOG oyango ni asoya mane ichiwo mag mwandu kaka gas mar tedo, ndigni, matres kod omenda ma aching' mago gin ripode ma ELOG wacho ni osechwalo ne IEBC mar nyiso kit mibadhi ma okwako yiero no. Nonetheless, persistent reports of vote buying, distribution of inducements, alleged attempts to purchase national identity cards, campaign disruptions and isolated violence raise serious concerns about the integrity of the process and public confidence in the by-elections. Reported inducement included cash ranging from 200 bob to more than 5,000. We had instances where people distributed gas cylinders, mattresses, shoes, and even other household items. With 79% of observer reports indicating the initiation of new development projects during the campaign period that were perceived to be intended to influence voter support for particular candidates or political parties, IEBC should actually demonstrate more willingness and commitment to ensure that we have an environment that restores our trust in the electioneering process. Giko bede migepe mag piny owacho mondo neni otim nonro makare ewi midhirogo kendo kaw okang' mowinjore. We've called upon all agencies that are directly mandated to carry out the by-elections, IEBC and all the other government agencies, to take note of what they need to do. Whether that situation is actually airtight to call for an election to be postponed, that one will leave to the relevant, competent government agencies to be able to do that. Riwruok mar ELOG koro wacho ni en ting' maduol matayo yiero pacho ka IEBC mar neno ne gitimo nonro ahinya ne jochung' ma osebedo katiyo ataro mar chike matayo yiero e pacho ka nyakoro mga jwang' ma kata obedo ni odong' mana seche machuok kende to itayo yiero madundo e kar chung' od bura ma Ol Kalou. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.